Jatend kweth manoke od bura mamalo kendo jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi okwedo paro mar chik mar omenda mar higa 2024 ka okoni paro mar chik no dhi hinyo jopiny gi osuru. Wandayi koni osuru ma oketie mwandu mochuno ma jopiny tiyogo pile ka pile dhi hinyo jokenya ma yutogi ni piny, ka okwayo migawo mar omenda ma obiro kod paro makamano mondo ononie malong'o kendo golo moko kuom pek mag osuru manitie ei parono. Chik mar solo omenda miluongo gi dho wagunda ni finance bill mar higa mar 2024 nyose oko kendo kawuono ibiro pedhe e od bura. To kata kokadhi matut gima nere en ni chikno oting'o weche ma ok beyo, kendo gima nere malong'o en ni omedo osuru ma ng'eny ahinya ewi japiny. Kuom mano wan gi pachwa en ni en chik moko nego puodhi kata mondo kadhi e bunge. En chik monego jogo mane okele okawe kendo dog mondo otimne nonro makare eka mondo giduogi. Nikech jokenya chandore ahinya sama wueni wach mar osuru nego jokenya. Koro kendo kimedo gi osuru moko ewi osuru to ichalo ng'ama koro dwa tieko jokenya chuth. Because all spare parts are taxed. Yes, fuel is taxed. Everything to do with motor vehicles is taxed. And now to come up with a new tax on motor vehicles is really to make it impossible for people to own vehicles.